imore kamora mora ma intie kawuono. Today about day, time and direction. Kawuono wadwa wacho weche mag odiochieng kod saa. So this is book 5. This is a live stream number 5. And if you've not watched the other live streams, they are posted on our YouTube channel and on our Facebook pages. So I would request that you go back to our YouTube channel, that is Luo English Dictionary, and watch the live streams. And another thing is, if you want the live stream ebooks that I'm giving for free, I would advise that you please send an email to us. I'll give an email at the end of the live stream, and you can use that email to request for the book. So my name is Agina, and welcome to the live stream. Now this is live stream number 5, and the book is Luo English Dictionary, talking about the day, time, and direction. We shall commence in 1 minute as I still set up the live stream channels to ensure that they're all live. We are live in Facebook. We are live in Facebook and YouTube as at now. We're live in Facebook and YouTube. Good. Alrighty, so let's start with reading the book. Now the trick about reading is you have to see the word and hear the person pronounce the word. That is how reading is done. So that's why we keep on reading every day. And I'd invite you to please look at the word and hear what I'm saying, and then comprehend the reading. Chieng chako garieny kawuok yor sa 12:30 okinyi. Chieng chako garieny kawuok yor ugwe sa 12:30 okinyi. Okay. Nyithindo nyuol seche ma chieng' wuok, ng'enygi iluongo ni akinyi kata okinyi. Nyithindo ma onyuol seche ma chieng' wuok, ng'enygi iluongo ni akinyi kata okinyi. One more time. Nyithindo ma onyuol seche ma chieng' wuok, ng'enygi iluongo ni akinyi kata okinyi. Samoro nyathi iluongo ni okinyi nikech mano e nying mar anyuolane. Samoro nyathi iluongo ni okinyi nikech mano e nying mar anyuolane. Samoro nyathi iluongo ni okinyi, mano e nying mar anyuolane. Ka oromo sa 1 odhiambo, chieng' podhoga yor yimbo. Ka oromo sa 1 odhiambo, chieng' podhoga yor yimbo. So in as much as I say Y and I, yi, but I will pronounce it as yimbo, yimbo. And then chieng, podho, this is do, podhoga yor yimbo. Koyo moro bende ja kutho kawuok milambo
ka ochimo nyandwat. Mano e koyo makelo tuo mar kor. Koyo moro bende jakutho ka wuok milambo ka ochimo nyandwat. Mano e koyo makelo tuo mar kor. Mano e koyo makelo tuo mar kor. So let me read one more time. Koyo moro bende jakutho ka wuok milambo ka ochimo nyandwat. Mano e koyo makelo tuo mar kor. Nyithindo dhi ga e sikul ndalo abich. Nyithindo dhi ga e sikul ndalo abich e juma. Nyithindo dhi ga e sikul ndalo abich e juma. Ndalogo gin, so those days are wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, kod tich abich. Ndalogo gin wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, kod tich abich. So that is how you pronounce Monday through Friday. Chieng' ngeso kod chieng' jumapil, nyithindo dong' ga e dala kata gidhi ga e chiro. Chieng' ngeso kod chieng' jumapil, nyithindo dong' ga e dala kata gidhi ga e chiro. Now, because I put Sabato kod Odira in parentheses, in brackets, because I've done that because some people replace Jumapil with Odira and Saturday with Ngeso with Sabato. And Sabato means the day for going to church, and Odira means the day for going to the market. And it's very controversial because if you ask Adventists, they'll tell you that Sabato is the Saturday. If you ask Catholics, they'll say that Sabato is Sunday. And that is why I put it in brackets, and you can replace with the day that you want. But Ngeso still means market though. Ngeso is going to the market to buy goods and services. So Ngeso is Saturday or Sunday, depending on the day. But Jumapil is Swahili for Sunday. So it's very controversial there. Chakre tuo mar corona donji, nyithindo ok wuog e udi. Chakre tuo mar corona donji, nyithindo ok wuog e udi. Chakre wuok tich nyaka Jumapil, Chakre tuo mar corona donji, nyithindo ok wuog e udi chakre wuok tich nyaka Jumapil, juma ka juma. Ng'eny nyithindo winjo mana nyakalondo kata ng'iyo wang' liech nyaka saa 5 otieno. Ng'eny nyithindo winjo mana nyakalondo kata ng'iyo wang' liech nyaka saa 5 otieno. Ng'eny nyithindo winjo mana nyakalondo kata ng'iyo wang' liech nyaka saa 5 otieno. Nyithindo ma hikgi onwang' to odichga kod ong'we yamo nyaka saa 6 otieno. Nyithindo ma hikgi onwang' odichga kod ong'we yamo
nyaka saa auchiel otieno. So mobile phone is called ong'we yamo. I misspelled it. It should be ong'we. There's a U between G and the apostrophe and the W. Ong'we yamo nyaka saa auchiel otieno. Kinde mane pok masira mar tuo omako piny, nyithindo ne chiew saa 11 okinyi. Kinde mane pok masira mar tuo omako piny, nyithindo ne chiew saa 11 okinyi. Nyithindo ne chiew saa 11 okinyi. Jopuonje bende ne mondo e sikul puonjo nyithindo kaka ginyalo dak e ngima masani. Jopuonje bende ne mondo e sikul puonjo nyithindo kaka ginyalo dak e ngima masani. One more time. Jopuonje bende ne mondo e sikul puonjo nyithindo kaka ginyalo dak e ngima masani. Kinda piny wabiro dok e ngima maber mane wadake. Kinda piny wabiro dok e ngima maber mane wadake. One more time. Kinda piny wabiro dok e ngima maber mane wadake. So that is a book for today, but I would like to make some clarifications because in the Luo language you will see some confusing terms. For example, when they say sa achiel, it doesn't mean, you see in the counting, achiel is 1, but sa achiel is 7 o'clock in the morning. Then sa ario is 8 o'clock. Sa adek is 9 o'clock. Sa angwen 10 o'clock. Abich is 11. Auchiel is 12. Abirio is 1. And this is because of the Swahili way of saying time. Now in the Swahili way, if you say sa moja or sa achiel, you mean 7 o'clock. You mean the English way of saying time. So I just did this so that you're not confused. So if you're told, Kam bi sa angwen, they mean 10 o'clock. They don't mean 4 p.m. or 4 a.m. And then I also did a screen here. You can screenshot this. Achiel is 1. Ario is 2. This is the normal counting. Achiel 1. Ario 2. Adek 3. Angwen 4. Abich 5. 6. Abirio 7. Aboro 8. Ochiko 9. Apar 10. Apar gi achiel 11. Apar gi ario 12. So you can kwano kod Dholuo and also screenshot the other part, which is the time, so that you just don't get confused. Keep looking at them, and if you keep looking at them, you'll be able to comprehend how we translate time from the English version to the Luo version. And that gives you, and this is the Gwenyurok. This is the Gwenyurok is confusion. So this is the confusion. So sa achiel 7 o'clock, but achiel is 1. So this is the Gwenyurok bit. And now you can be able to just see clearly how the confusion comes about. Once you do this, you'll be able to completely understand how it works. And that is the end of the presentation today. I just want to give a shout out to Colin
Collie Instrumental, who was watching, Ann Gishuyo Molo, Pearl Sky, Ton Match, and all those who are in YouTube that were watching today. Now, if you have any questions, if you have a suggestion of a video you'd like us to do, if you have an idea of a book that we would like us to do together, please send an email to luoenglishdictionary@gmail.com. But also, if you want us to feature you in one of the readings, if you want to read, we can organize that so that you read for the viewers. So if you want to read, please send us an email and we'll be happy to have you in the channel reading for all of us. Asanteni sana. Oriti Nyasai Ogwethi.